Bang' Meto mar modhi e pacho ka Ramogi kendo jokanye sekta mar wuoth lando meto mag nengo wuoth ywak koro kwako sekta no kendo kaka James Okoth lero na koya kaunti ma Kisumu jowuoth kod jotie sekta mar wuoth duto osechako yudo pek. Customer ma itingo pile kingisa no medicine 20 to ywak ne ka 20 no otame Ramogi monyalo medi onge. Victor Ouma jariemba piko e chuny boma ma Kisumu lero ni medo nengo buogo thoth jowuoth kalure ni jowuoth giwegi bende neno matek gi pek mar ngima. Ako kabone ok nyal kawane mekawane ga pile cha. Teno weyo dhi gi tiende to koro kosa mo weyo dhi gi tiende no. Idhi rindo kech. E tesend nyamburko e chuny boma. Kwand jowuoth chalo moduono ka thoth weg nyamburko chamo mana ayula e igi e kinde ma jowuoth ma wuotho chuno. Bende nigi ywak e wi meto mar nengo wuoth. Ka gi Kisumu kawuono tayudo kaka mano wadhiye gi 400 sani koro wadhiye gi 500. Koro kuma gidwaro kuma dhi lorie en Unyolo stage. To gidwaro 500 to ka ichadhiga gi silings ka ng'eny ahinya to 400. Koro podo kwa winjire tageno mo winjire. Jotich e sekta no neno matek gino mabuogo duoko chien yuto margi wach makoro medo chwalo paro mopogore e kind jowuoth kod jotich e sekta no e counties mapacho ka nyaka imakaluo. Nilikuwa natumia mafuta kitambo ilikuwa bei rahisi, lakini kwa sasa imeweza kuongezeka sana. Na ninauliza mbona amenifuta kasi kwa sababu sitaenda kwa barabara tena. Kwa ile bei tumekuwa tukibeba. Hakika ni ngumu kwa saizi. Watu ni mahaslas. Sisi wote ni mahasala. Sani kuyo kigolo nyadora mpaka Siaya. Idwa silinga lupradik. Kama nwach kaila kisilinga luprario. Sani kwa jushoni ya koketi kuyo kisilinga lupradik. Wadhi kuyo kune. Biashara ma transport gimado wawache ni okonyo mana jok monde kuom tego lakini weg matatu weg geche wenyewe to onge faida mayudo. Ywak makama biro ka piny owacho to sieleko ni kuom kinde mabiro nengo mo pod dhi na medo idho. Meto mar nengo wuoth iwacho ni dhi medo osigo ne jopiny e kinde ma pod gichur gi pek mar ngima, wach ma giwacho ni kidek chwalo ne gi midhiero nyaka i udi. Wach ni for example idhi gi siling 300 ot gik moko medore 300 ni ok nyal. Dhako ubedo ndi kocha imbe kicha kibire ira biria kai bendondi. Dondi gi te donjo ne kech wach fuel. E kinde mathoth jotije e sekta mar wuoth bende ywak ni tijegi nyalo rumo. Magari mingi haziendi. Wana tu hata hapa nyuma yangu gari imesimama hapo juu hakuna abiria. So ni changamoto kwetu sisi wengine tunaenda kupoteza kazi. So tunaomba serikali kama inaweza itupunguzie mafuta na pia iangalie wale ambao wanasafiri kwa hizi magari. Fuel is everything. Wangi mwakwayo. Bana meduket no uru fuel piny to gok nyalre. To umede nyaka 500. Mai biro e kinde machuok kende bang' piny owacho mar Kenya Kwanza hingo iga achiel nyaka ne William Ruto chamuma kaka jatend piny ka jopiny to koro ochomo ywakgi ni jotelo mane giyiero e kinde yiero. Jotelo manotero bill mar finance bill ni waneno kendo warito upiny kae. James Okoth, Ramogi TV. Ramogi skund sekondar mar nyiri ma Kisumu Girls olor kuom